ginyalo choko omenda kendo gichwalo omenda go kendgi giwegi mok girango kata komachielo nikech koro modong' e wiye kanyo no ida gole kanyo kuom ranyisi. Erokamano. Modong' e wiye kanyo ma pod aneno ka en ambitious. En koro holo. Iluongo ni domestic borrowing kata external borrowing. To external koro beto tek matin. Kaluwore gi credit rating ma icha neno kochiw gi international bodies. Rating wa odok piny. Koro gimowinjo serikal netim borrowing maber, hola maber en ma igolo oko ma mikawe iye ka. Mikawe iye ka ok ber ahinya. Nang'o? Mikawe iye kae nyiso ni ing'e ni government iluongo ga ni risk free. En ng'ama kiolo pesa to in gadieri ni biro duokoni. Koro kopo ni serikal bende compete gi investors manie Kenya kae e kwayo pesa matin ma jo banks nigo. Ing'e ni banks kaka sani gichiwo around 12%. Koro ji mang'eny including banks olo serikal pesa. Koro ka giolo serikal pesa nyiso ni benki biro bedo gi pesa matin kabisa ma ginya olo jopiny manyalo